Erokamano Chris Owino kuom ripot no babo dhi nyime kod luoni machiegni mondo mi wang'e ni to kweth mar Azimio Umoja One Kenya Alliance ochomo kanye. Ka odhi nyime, piny owacho oyango ni Kenya osewito kwan omenda maromo bilion 6 kaluwore gi ng'anyo mosebedi kibago e pacho kaendi mar kwedo piny owacho. Jawach lo piny owacho mano kata sirkal Isaac Mwaura opodho kenge ma jatend piny Kenya William Ruto kao kaluwore gi dwach rowere moting'o kiroko paro mar chik mar omenda mariga ma 2024 2025 kod thicho oko e apisi jotend migepe mopogore opogore kinde mamoko. Moro lero ni nitie jonjore mosedonjore ng'anyo mar rowere ka dwaro margi en rocho chenro mag piny owacho kendo jiwo rowere mag twak gi jatend piny. We cannot forget the business people who have suffered huge losses as their businesses remained closed during the demonstrations, losing billions of shillings. We wish to empathize with them as they strive to recoup their lost incomes. Overall, the country has lost approximately 6 billion shillings, according to KRA, as a result of the demonstrations. And as a government, we therefore make a passionate appeal to our children and our youth to reconsider their plans to hold the demonstrations, since that which they were clamoring for has been acceded to, and that these demonstrations have been infiltrated by goons whose aim is to destabilize the country's peace and prosperity. The government reaffirms that the President and the whole of government at large has heard your loud and clear voices, and we are ready to act on your concerns